pesa odhine jomatiyo. Johala chiro manyamlori Kisumu kawuono ne omonjo apisi mar boma ma Kisumu mong'ere kaka City Hall banka ne giyudo ka omuk choche kaachiel kod rangach madonjo e chiro magisebedo ka gitie. Johala go mane ni kod chwang ne dwaro mondo mitend City ma Kisumu kotelne kod Abala Wanga olernegi ng'ano manotimo tim makamano kinyi ma piny orugodo kawuono. Ma timore seche ma tenda boma ma Kisumu osegolo andika mondo mi johala go dar owuog e chiro no mondo gidhi e kar ohala ma Uhuru Business Complex. Kata kamano johala go bende osemako bura e doho mar geng'o darogi. Ninyo wawuok godhiambo ka wadoke utewa to kawa kaka chopo saa 7 gotieno to askari gonwa simo ni chiro imuko. To sama chiro imuko no ne wakao kes mane watere court. Kane wasetero kes e court ne wabed gi jo county mane wawinjore kodgi. Koro giweyo weche mane watimo mag winjruok to gibiro gimuko chiro. Kata nyoro kanyo wane court nyo miwa stay order ni nyaka kes wa room e kawanyalo wuok e kinyalo muk chiro. Koro wakwayo the authority moloyo the national government ni en sama nyaka giwuog oko nikech wakwedo gimotimore ni okang' mamalo. Kendo wapenjo gi dwol achiel kaka jo chiro ni governor ni kanye, because governor ong'ado tudruok ne gi jopiny kata gi jo ohala. Gima koro waneno kani ok onego timre e Uganda wan jo ohala ka. Notice waonge go. Correct. Notice waonge go. Akwayo Raila Amolo Odinga. Wakedo ni kendo demonstrate. Ni mondo wayud teko mar Kenya. To kendo podi chaki nyaswaka. Wuoge oko mondo iwuogi ni. Jo DCI be. Wainyore. Gavana wetu Anyang' Nyong'o pamoja na mbunge wetu na MCA waangalie hii maneno kwa undani na kwa ufasaha zaidi.